mar menyo kaka lwenyni dhi gowo. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Migori olando ni alap mar ndeke malichota dhi chako bedo kod ndeke mating'o jowuoth ka ochakore tich adek mar jumani. Jopiny koro dwaro ni tend kaunti ma Migori oti kod thuoloni mar yawo chenro mag ohala kod limbe e alworano. Jafwambo marwa Joe Juma nigi lerno. Lek achiel kod siso mag oganda e kaunti ma Migori mar idho ndege ka wuok e paw ndege no malichota koro gik chopo bang' rito kuom higni mathoth. Tend piny owacho mar kaunti ma Migori olero ni ndege mating'o jowuoth mawuok Migori ka ochomo Nairobi koro dhi chako tich chieng' tich adek ma jumani. Nikech Kenya Airports Authority process mar gero terminal building chakao thuolo mang'eny, county government odonje. Koro wagero terminal building to kod abolition block. E seche ma irito mondo ndege mating'o jowuoth ochak tich e paw ndege ni, dwaro maduong' mar oganda en ni biro mar ndege ni koro kochiw mana yot e yorego mag wuoth kende, to koro yawo yorego mag ohala kaachiel kod limbe. Conjunction gi tourism department oningo gi enlist kata gi enlarge ji about tourist sites makorwa koni kaka Thim Lichoinga. Jok matimo ohala mar lupo e nam bende koro nyalo tero rech e yo mayot. Kaunti ma Migori nitiere kod kuonde timo limbe mathoth ma oting'o mano ma Thim Lichoinga ma oyangi kod piny mangima. Wangeni tourists will be in a position to afford coming to Migori. Wasendiko application gi jo KWS ka ginyalo miyo animals, wild animals bede Thim Lichoinga. Jogo mantie sekta no mar limbe wach ni gintiere kod geno ni biro mar ndek matimo jowuoth ni koro dhi ting'o malo wechego mag ohala. Vessels nyalo biro in the morning and do their issues in Migori, and then they can fly back to Nairobi and continue with their daily businesses. Paw ndege ni malichota nyaka ne med lach mar higni 2 mokalo pok ni obedo kod ndeke mating'o jowuoth. Joe Juma, Ramogi TV, Migori.